Full police custody. Piny mangima kawuono dhialo nyakalondo. Kae od fwambo marwa mar Royal Media Services jolendo mag nyakalondo ne onyiso chiwruok mar medo puonjo kendo chiwo mor ne oganda kokalo e chenro magichwalo. Duol mar jofwambo MCK bende ne okone gichiwore mar neno ni ute mag fwambo obedo kod ratiro ka gijiwo jofwambo mondo oti kod lony makare e chwalo weche ne oganda masani. George Bati miyowa ler. Amewatiwa mawaziri wapya watatu na mkuu mmoja wa radio. Achiel kuom yore keyo weche ma osebedo gi ming'a. E kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' mar nyakalondo achiel e kind joma thoth mosebedo ka winjo nyakalondo, pako ber ma yor keyo wecheno osekelo ka okoni kido kod timbe oganda osebedo mongirore e kind tienge mopogore opogore ahinya to mag oganda luo kaluwore kod puonj mawuok e nyakalondo. Nitiere gi program moro miwacho ni luo kitwa gi timbewa. Mano puonjo mar abila. Radio osekelo lokruok mar oganda to gi lokruok mar piny. Mokwongo awacho ni information ma radio pass for us. Bende okoni bedo gi yote chwalo ote mag gik matimore kokalo e nyakalondo ne oloko kit dak kendo tieko ote mag tielo ahinya e kinde mag masira. Chon chaka ne ng'ato tho to nioro ng'ato gi telegram. I know by that time ne pok onyuoli. But history mar telegram ne iwinje donge. Kodi ng'ene chon ne kelo tich matek. Ni nyaka igol ng'ato gi telegram kuka dhi chiwo information somewhere. Iwinjo. To sani yot. Yuko kaka tichiko Ramogi. To kisigine ni to mara moja osekere yamo. E log tich marwa mar Royal Media Services jofwambo mag nyakalondo ne kod mor ka gidhialo tung' ma gisebedo ka gitiyo godo e chopo ne jopiny ka kek bende ne ong'adi. Jachung weche Lincoln Jogu okoni kaluwore kod kwan mathoth mag oganda ma winjo nyakalondo piny mangima noyudo resruok e kinde mag midhusi mar corona kaluwore kod puonj mane wuok e nyakalondo. Radio tumetumia kuweza kuwafikia Wakenya kwa habari muhimu sana. Mfano mwafaka ukiwa wakati majuzi tulikuwa na janga la corona kwa mfano. Tuliweza kuwafikia Wakenya na habari muhimu kuhusiana na ugonjwa wenyewe, ulikuwa ni ugonjwa geni, ule na mambo mapya, na Wakenya walipata kujihadhari na kuendesha shughuli zao kwa njia salama kutokana na kazi ambayo tulifanya. Kiwango cha kutambuliwa na hata na serikali. E kineno duol mar jofwambo MCK kadhialo nyakalondo jiwo ute mag fwambo ahinya to mag nyakalondo mondo tima kare kod lony e wi jiwo nyalo mar nyakalondo chopo ne oganda mathoth kendo chwalo weche manyalo kelo lokruok gi dongruok gachiel mar oganda. The realities of radio for information and entertainment has not gone down. So as we sit here to celebrate, we reflect about how the airwaves have been opened, how now we have more access to information, and how we have more and more universities offering training. Ka piny mangima dhialo higni 100 mar tich maler mar nyakalondo, jokanyo koting'o tend pinje owinjo keto kenge kokalo e chike motegno marito ratiro mag jofwambo mondo piny obed mongirore. George Bati, Ramogi TV. Iyo moro machuok kodogo to podwan weche manyien mabiro kelo